Nunya korom gajuanga nikech koro king'yo budget ting'yo ni onagi to noyudo ang'o. Ang'ene gwenge magwa ma Kaluo bende budget no deu Kaluo kaluwore gi gedo mano mar kar pidho rech ma Kabonyo Kanyagwal mabende nochiwne kanyo Sh1,578 kopogre gi manya korom gajuang bende budget bende nomiwa pok mano mar omenda mano mar gero kar go mano mar feri e nam Lolwe e gwenge mag Mbita e kind mamoko to bende wang'e ni sectors mopogore mano motenre kod thieth somo arita e kind mamoko bende gin sectors mabende noyudo pok malach mano mar omenda. Antere gi jolony e weche mag uchumi mabende obro bedo kwatwak godo yiene mar mondo mi arwak FCPA Bernard Siero jalony weche mag uchumi. Bernard arwak ni machiegni ikaw thuolo mar moso ni korom gajuang tinyiso ni budget ni nene yo machal nade bende nochopo dwachi kaka japiny. Erokamano moso joneno wang'iyo kawuono e TV ni kwang'iyo wach budget. Sharon, budget kaka neno anene just ka wanyalo wache gi wiye en ni wayudo budget wang'iyo budget ma sani wacho ni maduong' mogik nyaka ne timo budget ma Kenya ochakre to shida makoro bedo go en mobedo mong'iyo en ni budget motimo ni bende wanyalo finance kech waneno ni okay, yes waketo budget to pod wan gi gimiluongo nango deficit ma pod duong' sana. In fact wacho ni wayudo one of the biggest deficits to gi bosebedo ka medre mano trillion 1.1 koro wabong'e ne seche ma waginene wakolo iye wabaneno ne impact mane ma gimo kaka deficit ibo bedo go e uchumi to kaka japiny jalony weche mag uchumi omenda bende dwachi nochopi e budget ne kila ng'ato nang'e ne dwaro mar neno mane. Okay, anya wacho ni expectation maro maybe okobedo fully met nikech okune kaka sani osebedo ka ywak ni onge gi pesa e ofuko e uchumi ng'eny ji onge sani onge pesa circulation ma pesa onge to pesa ni onge nang'o achiel gibiluongo ni purchasing power yocho the pay nikech king'iyo usudo ming'ado e PAYE ming'ado joma tiyo ododhi malo kabisa to ng'eny ji nyo paro ni next spec ni onego bed ni idwoke piny kwang'iyo pesa ming'ado joma tiyo pay as you earn en malo kabisa kwang'iyo the highest rate gini rate mar odhi nyaka up to 35% moingo kata na corporation tax nyiso ni joma tiyo ushuru ming'ado gi rate malo mogik oingo kata ming'ado go business mayuto makoro nyiso ni mbele ka pod dhi bedo ywak gi muodo lak kech koro pesa nyiso ni joma tiyo pok oyudo nafu e pesa ma ginyalo wacho ni gi return for their purchasing power koro to me man was one of the major disappointment ni wach PAYE